Inaonekana safari yetu inaelekea kwenda kuchukua kikombe cha 5th edition. Inatusaidia pia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu vijana wanakuwa engaged, especially katika hii long holiday ama hizi long holidays. Vijana wanakuwa engaged kiasi cha kwamba wakija ku display talents, wakitoka wamechoka, wanaenda kufanya tu kujitayarisha, wapumzike na wafanye zile homework zingine. Ujio wa shabiki umeongeza nguvu kazi kwa Rashid Abdalla Super Cups tu uwanjani kama nilivyozungumza awali, tangu maandalizi kwenye mechi za makundi hadi kufikia sasa, tukitarajia kwamba labda nusu finali itakuwa bora zaidi, mshindi wa 3 awe bora, alafu finali itakuwa bora ya bora zaidi. Kamau Wangondo no bedo jaloch makanyakla tuke golf mag KCB East Africa Golf Tour mano bagi alap mar par 72 Ruiru Sports Club. Team mar jotugo Tabitha Kiragu, Peter Thuku, Joseph Kamiri gi Jacob Theory noyudo points 104 kendo otieke thuolo mokwongo ka team mar jotugo Kimani Munywa, Catherine Kamene, Rose Kagio gi Michael Waitito noyudo points 101 kendo otieke thuolo mar korka timbe. Joseph Kamiri noyudo points 40 kendo otieke thuolo mokwongo e kind yawuowi tugono manoyo jotugo mar 204 ka kinde no Immaculate Mbugu noyudo points 40 kendo otieke thuolo mokwongo e kind wakini. Joseph Kamiri playing over campaign team for 40 points. Watu wanazetu wako hapa. Team mar Moi Airbase matuge tuke League maduong' mar handball no wuok chien kendo yudo loch mar gonde 28 kuom 26 kendo gi team mar Bungoma Poly tugo mano bagi alap ma Ulinzi Complex County ma Nairobi. Jatugo Alex Mwanzi anoye tugo no kendo konyo team mar Moi yudo loch bang' loyo gonde 8 ka jatugo Colin Simiyu noloyo gonde 10 ne team mar Bungoma. Etuke moko team mar Equity noloyo team mar Daystar gonde 35 kuom 13 ka Amazon norodho JK Watt Women na gonde 15 kuom 0.